Dwaro mondo mi ogai mar obila Gouglas Kanja kod jatend kwach kich Ibrahim Amin mondo mi ogwee tao osechako kao kore pacho kae. Seneta Busia Okiya Mtata wacho ni obila mano osebedo kaluwo jagoro mar tipo mar Machieng' kata cartoons Kibet Bull mano lal jumani en kido mag geche mag kwach kich. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa Mtata kod seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' wacho ni Kanja kod Amin nyaka kaw ting' kaluwore gi lal mar rawerego. Nyawawa mane ogole apis jatend obila machon Jafet Kome nenore kama osechako ng'weyo ogai mar obila Gouglas Kanja bang' kwayo mondo ogwee tao ewi lal mag rowere e lwet jogo ma ichich ni obila chako mako mach. Seneta Busia Okiya Mtata kod riwruoge makedo ne ratich oganda e kaunti ma Mombasa onyiso Gouglas Kanja kod ogai mar okwach kich Ibrahim Amin mondo ban piendegi kendo dog pacho kuom rem e tijgi mar miyo jopiny arita madwarore. They are the ones in charge of the police force and they are held personally accountable for what is happening. Otherwise, the two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect for having miserably failed in their mandates. What they are telling us is that Kenya has become Haiti. And that, gangs have now taken over and that they're the ones who are abducting people left, right, and center. So with this admission, we expect nothing short of the IG's resignation. Etwak mare kod jofwamb weche e apisi mare e bore Nairobi, Mtata yango ni Kibet Bull, jagoro mar cartoons e mbui mag tudruok, mane olal chieng' tich ariyo jumani, ne osebedo ka iluwo kod nyamburko moro marachar, kido mar Subaru, nyamburko ma itudo kod obila mag okwach kich. Members of my security detail informed me that they were monitoring a white Subaru Forester vehicle, registration number KCG 089A, which was mounted with suspected flexi-spy communications gadgets used to intercept phone communication. Kalore kod Mtata, rowere ang'wen ma oselal jumani kuom seyo serikal e mbui mag tudruok ne ondhi kod obila mag okwach kich, gino ma omiyo kwayo Gouglas Kanja kod Ibrahim Amin mondo owe rowere go thuolo kata terogi e doho gin kod ketho. I demand that Mr. Mohammed Ibrahim Amin, the Director of Criminal Investigations, and Mr. Gouglas Kanja Kirocho, the Inspector General of the National Police Service, come clean on the abductions and unconditionally release Mr. Kibet. Weche mag Mtata oserilwedo kod okil Kamaloka Kevin Ondago kod seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' ma onyiero weche mag obila ni ok ging'eyo joma osebedo kalal kod rowere ka giwacho ni en ting' mar obila marito jopiny. Ng'ato kolal Kenya ka koonge ka polis to kare en kanye. Nyiso ni kare polis bende kia gima dhi nyime Kenya ka. Dang bed ni nitie joma undu moko manyalo lal gi ji to polis kia. Naneno statement mana Inspector General mar polis oketo. Statement no okwane ka nyiso weche mag adieri. Kevin Ondago wacho ni anyuola mag jogo ma ondhi nyalo dhi e doho mondo doho ogol chik ne ng'ato ma ondhiyo gi mondo ochwal joma kamago e doho e bwo chenro mong'ere kaka habeas corpus. Habeas corpus en kwayo ma ng'ato chopo godo mbele doho ka nitie ng'atgi ama ng'ata ma gichich ni serikal ama bede migao mochung' ne security ondhiyo to kendo pok ochwal e doho. Koro en kwayo ma ng'ato ore court ore doho ni mondo ng'atwa mano dhicha temuru mondo ukele doho mondo mi unyiswa to notimo ang'o. Weche mag ndhiyo jopiny osebedo ka medore e pacho kae e bwo telo ma jatend piny William Ruto chakre ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata odoko ni Ruto ne osingo mar tieko tim makamano e kinde mag campaigns. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.